koro nise kawe dong koro walan koro wapuonjre nise kawe ng'ikruok nosebete koro wacho ni seche misebedo defaulter gini otami chulo ne kawe to koro otami chulo. I'm very happy ni kane jatelo maduong' wuoyo no wacho niya kata joma nyocha obedo blacklisted ka ke chulo pesa no kawuono to wagoli kucho to mano ok monwa mi pesa. To penjo ni limit mari dok chi pinya kose bro idho kose mana kuma no chakie cha ema kendi bro bed kichakie kalure ni koro ni default to ang ni chaka kacha apa ni liwe mano miyo wa en ya oyieni ke chule kawuono to kata kinyinya kata sani chaki kepa mano yieni ingeni most of the time gimiyo ga ng'ato dweche madhi adek kapod irito pod oketi probation but owacho ni koro this defaulters ke chudo to onge probation miketie inyalo chako kawa hola no immediately gimoro kendo mochako timo ma ok onego beni wiwa wilgo mokwa wamuleka ni no increase repayment period nyocha en 14 days jopinyo ywak ni 14 days 2 weeks gino tin omede to 1 month kata kidhi mana these big lending institutions ngeni category mar hola ni ene flash loan loan moro mapiyo midwaro haraka to flash loan imiyo ng'ato gi within 1 month tidwoke of which interest rate is still not comparable gi mar Hustler Fund koro interest rate chuchung limit medo ne jomo osebedo gi good returning records and then kata jomo osebedo blacklisted gi dwoka pesa ne nyamama kaka Ruth dwoka 800 no tichake timango ichaki kepi koro kikepo to bed kidwoko piyo mondo wa qualify kaka ng'ama nigi good borrowing behavior kosiluongo nang'o ya idwoko piyo koro the more idwoko piyo to limit ni chabe timang'owa increase then also ne gibiro gi gimiluongo nang'o wa credit rating donge manigi 9 bands from 1 to 3 jawan ni en excellent ng'ani nyalo double ng'ani nyalo triple the what the loan and also seche ma ine band 1 ka iwinjo inyalo koro wanya transit to the commercial lot wanyalo recommend mana ka Joyce bo wacho ni Jackie dhi kacha ngeni onyalo timang'o koro it is also a stepping stone to the other end makama koro inya yude loan maduong' koro mwatimang'o mwadwaro ni but gima wacho Joyce ni gima 1,000 ok nyatimo kata 20 ok omiyo kitim baba kata milion okitim koro panga ni pesa ni adwa kawe to gima kama ema adwa timo kode to gino bro timre. Yes. Ato CPA Eric Odera bende koso chulo omenda ni mar Hustler Fund bende nyalo jemo ne ng'ato yudo hola seche moko kata platforms moko nikech mana kaka wasewacho ni seche moko ng'ato koro default chulo hola ni mar Hustler Fund seche moko koro wacho ni we koro adhi